to dhano ok bibedo gi luoro moro ni ok onego bed ni gitiyo gi nonro mar ji ka ok omigi thuolo. Kamano thuolo en gimoro makare monego bed ni ichiwo nyakora mondo jwang'igo duto ma ida timo kata ka en nonro mida kawo mar ng'ato nyaka bed ni ikwayo thuolo mondo mi iti kode. E kinde ma wantie sani chenro ma kamagi ka giwuok e boma ma gichopo e gweng' John e boma ka ji nyariedo line mabor KICC mondo mi oyud 7,000 line masuba nyalo chalo nade ka jogi chopo dala to bende ipani jowa ni kod ng'eyo matut kotenre kod wechegi molo jogo mane boma mong'e ni nonro ichiwo kendo onego bed ni rito gini komwomo modonjo nyaka e gwengewa dala bende wadhi bedo kod oganda madhi wacho ni oyo an ok achiw nonro mara nikech omenda ni omenda idhi miya omenda ok adhi kawo kok achiwo nonro mara. Bende paro ni kochopo piny kacha odhi kelo midhiero koso ber mane machal ne jok nikech wacho ni en uso yuto gi lal nyabedo kuom jok magi ka gino chopo e gweng'. Gima ng'eyo jo gwengewa ok oheroga kasruok e wach pesa kendo chiwo nonro margi ok giheroga ahinya, mano gima ng'eyo. Koro gimo kaka Worldcoin ni mondo mi ochop kuondego ang'e ni ji nyalo temo dhi lakini mondo mi giyud ji mang'eny kaka giyudo bore kar kae nyabedo matek. Koni ojendi ng'e ni dwaro pesa ahinya ne wach kuma kaka ngima be ni malo sani. To ngima man malo ni John kiwacho ne jogi ok biriero nikech pesa ngima ni oteke boma ka molo dala koso dala ang'o ma mono giriero dala koso gimo mi awacho kama kiparo ndalo ma Safaricom okelo policy mar tiyo gi ID mondo mi koka iti gi simbi kata mondo mi koka igone ng'ato simu, iyudo ka joma ntiere gwenge nok chiw gin ok giheroga kasruok e wach mag mbui bok gihero kasruok e wach mar chiwo nonro margi mane gima ng'eyo e wach jogweng'. Lakini gima ng'eyo ni nitiere joma bende dwaro pesa nikech pesa ni makoro gikelo mondo mi giyud godo oganda mana ng'e ni nyalo thago ojende mantiere gweng' nikech gimbe pesa gi nyalo dwaro ahinya. Koro Data Protection Commission gima onego bed ni gitimo onego bed ni kaka gikawo Huduma Center nitiere kaunti ka kaunti wabede gi mantiere kata kaunti gi kaunti manyalo kono jogwenge wa bende ber mar chiwo gi rach mar chiwo nonro mari jominya chiwo negi nonro mari to gi kaka ginya tiyo godo kinya yie kata inya dagi mondo mi ji okaw nonro mari to gi gik moko nego bed ni ichiwe nonro mari nikech sani nitiere e mbui ka nitie gik mang'eny ma kawo nonro mari tikia. Koro ka wang'iso gi nikech seche moko gigi chakore gi ka gisehangore gi ka to gidok kocha seche ma giseng'e ni kar ka jogi oseng'eyo wachni koro ka gidok kocha gidok ne jomokia. Onego bed ni wabedo gi Data Commission kuonde te kaunti ka kaunti e gwenge mondo mi onyisgi nikech sani ne piny ng'e ni dhi mbele gi wach mbui ok wantie kaka sama chon. Odhi chalo nade Alex e kinde mineno ka nonro ma kamagi ero kore choko gi nyaka e kor gwenge kuom ranyisi Worldcoin owuok bor Nairobi ka odhi